maisha dhi kama kawaida. Ka emibro yudo ka ker biro kamoro to gimora mora chung, ndara jamo jitem tokni te ochung gimora mora chung nikech ker timang'owa biro ting'eni saa ma saa ugolo kutimo gima kamano nitiere kaka maendeleo madine watim dok chien. Kora paro ni jowa be kalony sani onego kik wang'i ni ani ka ker biro kata ka mheshimiwa biro kata ka ng'at manade biro ni to koro kata biashara nicha nyaka chunga nikech koro ker biro. Aparo ni sani onego walony ne en ng'ama nobire kanisa, diure kanisa kaka imbidhi ka kanisa tiek mari ka en gi bura diuru mondo winj gi mowachi kose tieko doge biashara nicha nikech sani koro siasa watieko sani wadwaro maendeleo. Kapod wang'iyo ni Homa Bay en stronghold mar ODM koro ka ker biro to kwadhi koro mano kendo wane mwawuondore nikech ma sirikandwa osedonje sirikal en gigni abich. Gima nyalo mana tim en ni samo wacho cha to wapenje ni gini ni wacho ni dhi timo dake satime to ok ni wawachi ni koro nikech no kwagone kura koro kata jo ok timang'o ok onego bi. To mana kaka imbe ni se wacho ni ok ochuno ni nyaka wajumbe mawuok kanyo nyaka bie ang'owa e burano. Ten mana ni gima ber iluongo ni best practice